Komachielo bende ni riwruok mar ute thieth mag ji giwegi kata Rufa oyango ni 91% mag ute thieth mage kale midhiero mar nok mar omenda. Bende sirikal koro olando ni tich abich tarik 6 mar dwe ni en odiechieng yweyo mar hingo odiechieng mar Eid ul Adha. Machiegni do mamalo golo chik mondo achije ariyo Alan Ogola kod Isaac Kuria mitudo gi nek mar jaod bura ma Kasipul mosenindo Charles Ong'ondo Were mondo mi otimnegi nonro mar obwongo. Chik ma kamane ogol kod jaal bura Margaret Muigai. Achije ariyogo ne gin derepa jaod burano kod jarit mare. Burano koro ibiro winji tarik 18 mar dweni. Bende komachielo ni riwruok mar ute thieth mag ji giwegi kata Rufa oyango ni 91% mag ute thieth mage kale midhiero mar nok mar omenda. Rufa olero ni kata doko ne piny owacho ne osingo mar chulo gowi ma bende gibandho okumba machon mano mar NHIF to mana 15 kende mag ute thieth mage ema bende oseyudo chudo makamago. 88% mag ute thieth mag level 5 mantiere bwo Rufa pok oyudo chudo makamano. Kakoro gikwayo piny owacho mondo mi oneni otimo chudo makamano samo winjore mar mondo ute thieth go bende dhi nyime e yo makare. Komachielo bende ni sirikal olando ni tich abich tarik 6 dwe ni en chieng yweyo mar hingo odiechieng mar Eid ul Adha. Jatend migawo mar arita kwe Maiye Murkomen olando mayo odiechieng makawuono e oboke mar piny owacho. Eid ul Adha tiende ni nyasi mar chiwo misango kendo en achiel kuom nyasi ma oganda Jo-Islam ohinyo dhialo. Wadhi e kaunti ma Kisumu kama oyudo ni spika machon mar od bura ma Kisumu Onyango Lo koro yudo fuong'ruok tok do rucho oko kata wito oko bura mar mibadhi mar shillings bilion 4 ma bende nomiene kod jowetene mamoko. Lo wacho ni koro yudo fuong'ruok tok do rucho oko burano kuom rem yudo neno moromo. Lo ma bende neno okil mare owuon e burano wacho ni apisi mar jamin buche kod duol makedo kod mibadhi e pacho kae mano EACC ne oro kwayo mondo mi do ne wito oko burano. Kata kamano kane oloso go nyakalondo ni Lo wacho ni do ne odagi wito oko burano kalure kod kwayo mar apisi mar jamin buche kod duol makedo kod mibadhi e pacho kae mak mana ni noweyo gi thuolo ko wacho ni onge kod neno moromo madhi nyime kod burano. Sounds so good, but this leaves a lot of questions to be answered. To what extent is Kenya committed in the fight against corruption? Were we corrupt and have compromised the judiciary? Were we being used as pawns in the chessboard of destiny to have the actual people who are guilty go scot-free? Was EACC being used to play political games? Were the courts compromised? Is the office of the ODPP truly independent? Is state capture real? I think these are questions that days rolling forward we may find necessary to address. For now, all I can say is that we are grateful for the independence of the judiciary. All I would say is that the office of the ODPP seems to have acquired now some little independence that it did not have in the previous regime. All I would say for now is that this need to redeem our country and to free it from state capture that enables high-profile politicians to use state institutions to muzzle and fight perceived or real opponents. Okay. Wadhi kaunti ma Migori kama wayudo jokanyo mag duond bura mar ODM e sub county ma Uriri dwaro mondo tend ODM oketi ayanga listi mag jogo ma bende noyier kaka jotend ODM e sub county ma Uriri mondo konye tieko ywaruok mar telo ma medo jimbore sub county no. Ywaruok mar telo bende osenenore kombe mamoko e sub county ma Uriri ka ywaruok mar telo ni bende osekelo pogruok e kind johera mag ODM e sub county no ma Uriri. Kuki county ma Migori Jojuma miwaler mathoth wachni. ODM Maha odweche ariyo tok yiero mar jotend ODM ma kor gwenge ne timre e kaunti ma Migori. Ywaruok mar telo pod okwako duond burano mar ODM e sub county ma Uriri. E giko ma yiero ne sub county ma Uriri, ji adek ne owuok oko kawacho ne gin ema oyiergi e lewono mar jakom mar ODM e sub county no. Ywaruok ni bende osenenore e lewo mamoko mag tend ODM e sub county ma Uriri. Kan watimo yiero an kaka Dan na bed elected gi jopiny an mano yiera kaka jakom mar ODM ma Uriri. O kamar jonelawa to wakwayo ne leaders wa mano yier kata leaders wa man governor omiyo tich. We ukelo koko e kindwa kaka jopiny. No mi tich mondo tiji. Wach mar chama we ne ujo chama mondo los chama. Asking
constituency level officials that they should come down and make sure that those who are sent to the stations to oversee the elections give them the correct report. Odwa winjo kanitie bagni moko jomoko wuotho koni gi koni ka gilando ne gine jokombe. Tawacho wach achiel ni kano yieri Nairobi. Inge kama Nairobi nitie, de wach chama Nairobi. Kano yiera ward, abiro wacho wach mar chama e ward mano yiera. Ywaruok ni matelo skilo pogruok e kind jorago mag ODM e Sabkono ma Uriri. Kweth ma jokanyogo mag ODM wacho ni jakom margi mane giyiero en Dano Muoso wacho ni tend ODM koro nego wuog e ler kendo koro kon jopiny jogo mane yelo mopogore opogore e duond mar ODM. Kwani mondo party wuog oko mondo man kaka inyalo konywa mondo mi wang'e ler ni to kare kaka nwa yiero list wa man wayiero gocha en mentie koso nitie mopogore. Wachopo kaka wuono mar mondo wanyis jo party mar ODM ni mae party mar Uriri constituency. Ne watimo yiero kendo seche mane watimo yiero ji nodhi e ground. Koro onge yiero moro amora mitimo ga e ot. Omuoso mane wuoyo kinde romo mane okelo jokanyogo mag ODM ne oramo ni en ema noyiere kaka jakomno mar ODM ka bende oseyo jomamoko mabende koro siwuok oko kawacho ni ne oyier gi lemono. Wayiero maber, mayiero nodhi maber, mano rumo maber, mane onge chochni kata koko mano bedi. To kogik watieko yiero mar constituency twapo ka jomoko chako tuch na constituency ka ni ng'ato luongore ni jakom komachielo ng'ato luongore ni jakom. Mae ne osikoro Nyango Mirodho manonyo tend ODM e kaunti ma Migori koro onego wugo kendo koro kony e tieko ywaruok matelo mar ODM e Sabkono ma Uriri. Problem that we have in Uriri is the list that was written in an office. These people were not elected where election was being done. Possibly the governor should call the Uriri people, members of ODM in Uriri, to solve this problem before it goes to a worse part of it. Ywak ma ogol kod kweth mag jokanyo mag ODM obiro e kinde ma kweth mag ODM ma otele kod Alomoga bende koro wuok oko ka wacho ne gin ema noyiere ka tend ODM e Sabkono ma Uriri. Manyo osewe party kendo ging'e nok dhi chung party koro gidwa kelo confusion e party mamane mo ko bi yienegi achiel kuom kata is a live member of a certain party a PDP en live member nyaka kawuono to biro ka no da bedo jakom mar okay ODM. Structure ya party inaonekana. Tumekuwa tukioperate na watu wanaitwa brokers ama cartels. Na ile kitu ambayo imenikasirisha juzi tukiwa katika muungano wa makanisa tukiwa na gavana wetu ambaye ni patron wa party. Mmoja akajitokeza hapo akasema yeye ndio chairman wa party. Moko jokanyo mag ODM dwaro mondo koro ket riwruok ma otegno mondo duond mar ODM koro bed kamoro achiel e Sabkono ma Uriri. Nesa chama mar demokrasia wan wadwaro ji duto te mondo duogi mondo waunganisa chama mondo chama obed mara Uriri kaeri. Wabeduru gi moro achiel e Uriri constituency, wabeduru gi hera, wabeduru kumoro achiel mwanyalo loso go party mondo odongre. Ne Nyakalondo Maramogi koke kaunti ma Migori, an Jo Juma. Moko kuom jodak e alwora ma Thidhna Mayala e kaunti ma Siaya wacho ni dwachgi en neno ni gin bende giyude bath lo mar kar Thidhna no kendo ok gikweda joket mwandu matiye Thidhna no. Kane otelnegi kod man en jatend Alensi Obera Ombere, jodak mawuok Imbo wacho ni gidwaro mana lo eka 1,500 manomigi kod duol mar National Land Commission. Land Commission nosetimo survey bowen county government thuolo mondo mi joimbo patgi eka 1,500 mano pok otimore. Koro wan wawajna wan wadwan mane ekas 1,500 mane Land Commission omiwa ka duogo mane miwa lo manomiwa ga National Land Commission watimie maendeleo anomia mane opogna gi serikal 1,500 no wacham gi jothurwa gi nyithindwa. Korka kore jaduong' Audi Randere to ne ojiwo gavana ma Siaya James Orengo kod sirikande mondo make wachno motegno ka olone nyalo bedo maber ka giyudo ratich gi to joket mwandu bende dhi nyime kod tijgi. Wechegi nosir kod jaduong' Daniel Okwayo ma bende en jakom mar familia 82 mane odare ka Thidhna no e higni mag 1970 ka owacho ni gin gidwaro mana dongruok ma ok kwedo joket mwandu.
agombo mondo wapuri ala swamp kama makre gi investor matiyo Siaya. Kimako siep kod investor, tingiso investor, yitwa dwan monditi to jowa gi bende mieka moro mondo chiemie. Nikech kambi ma jidwaro e mandiko nyithindo onge tich to kako iriambo investor to ka nyithindo gi chiemo kanye. An mana gima neno ni jaduong governor yie mondo konywa duogo piny. Gima wadwaro en mana lo mano miwa. Ok wadwa lweny kod investor. Ok wan hooligan magore gi jomokelo maendeleo. Kane oloso e boma mabondo, jaduong Okwayo owacho ni winjruok ema biro kelo lwasi makare e kinde joket mwandu kod jogwenga. Kaka jakom motelo ni displaced people, ana hero investor kendo kata mana Lake Basin kane tiyo nene wariwore galego kaka jirani to watiyo kanyakla achiel koni joimbo puro koni jalego puro. Wan investor wa hero, koro wan ok wawe investor. Waonge gi sida gino, wan sida mwango en investor tiyo ondiko jowa mane mwango higi niko to kata wagol to kendo higi ni pod moko bira omiyo pogrok ma higi kane. Winjo weche manyien gi Roda Odhiambo. Kweth ariyo mag johala ne obedo gi ywaruok okinyi makawuono ka gilaro telo mar tesend nyamburko e boma ma Nakuru, gino mabende norocho mokalo chenro mag ohala e tesend nyamburko no. Kata kamano obila ne odonjore kendo kelo kwe e kindgi. Mane mabende kelo e giko mag weche manyien e yorno mar adimba gi lak seche gito mag thund weche mabende ne waikoni. Doma malogolo chik mondo achije ariyo magin Alan Ogola kod Isaac Kuria mitudo gi nek ma jaod bura ma Kasipul mondo miyo timnegi nonro mar obwongo. Riwruok mar ute thieth mag ji giwegi kata Rufa oyango ni atamalo 91 mag ute thieth mage kale midhiero mar nok mar omenda. Sirikal koro olando ni tich abich tarik 6 mar dwe ni en chieng' yweyo mar hingo odiochieng' Eid ul-Adha. Watuto koro mokanyo saa 8 kod saa 9 ne weche manyine yo machuok to koro mokanyo saa 10 ne mago matuch e kor gwenge. Mago ne weche manyien gi Roda Odhiambo. Ramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo. Weche tuke e Radio Ramogi. Machiegni e weche mag tuke en ni kocha mar tim mar Gor Mahia Zedekia Ziko Otieno sani koro wacho ni thuolo margi mar kawo lig tin mokalo e seche ma polis odongi tuke ariyo kende to lig rumo. Mairien bang' dhi amodhi gol 1-1 gi tim mar FC Leopards e chieng' odichieng' mar wuok tich e paw tuke mar Raila Odinga e boma ma Homa Bay. I don't think there's any other chance for us apart from the knockout games, because as you can see now it's about the gap is widening between us and police, and now we can't talk about the league anymore. I think we can now go back and concentrate on the Mozart Cup. Karakamano manager mar tim mar Homeboys Boniface Mbenzi to wacho ni police pod nyalo wito lig, ko wacho ni kawo ligno nyalo bedo hawi maduong' ne tim mar police. Nilisema kabla mechi tano hapa awali kwamba ilikuwa ligi ilikuwa very open, na indeed as you realize imeenda mpaka kwa waya. Any team could have won the league. It's only been luck that police wamekuwa nayo, very lucky. Charles Okwemba ne en jatugo machon mar club mar FC Leopards kod Harambee Stars, kendo en be en gi paro machielo mopogore e wi club mar Gor Mahia. Mwaka huu nafikiria Gor Mahia wako pale juu, sio kwa sababu tumezingine ni nzuri sana, kwa sababu ule umesema kwamba they are doing what is called very inconsistent. Polisi bro romo gi Shabana tarik 14 mar dwe mar auchiel ni eka bang'e nyaka sani giselo tuke 17 dhi amodhi ndalo 10 kendo wito tuke 5 kende. Komachielo bende ni tim ma judo mar Kenya timo ikruok makare ne tuke ariyo madongo mabro timore higani eri mar 2025, machiel kuom gin World Judo Championship machakore tarik 13 nyaka 19 e boma ma Budapest, Hungary, kachiel gi Africa Judo Championship South Africa kin tarik 26 gi 29 madweni. Moko kuom jotugo mabende dhi fwadho bandera mar Kenya en kaka Zedi Cherotich bende sani ni thuolo mar 97 e piny mangima. A player or a judoka, when you yourself come to judo to play, you have to prepare yourself psychologically, mentally and physically, because
if you just come, you want just to be in the team, definitely you will have so many injuries. Jatugo machielo ma judo ma Kenya, Boniface Mukonyi, nowacho ni en gi yie ni ikruok ma gisebedo godo nyalo miyo gi loch maduong'. Nimejiandaa vilivyo, zoezi asubuhi morning run,